watieko. Daher chako gi nyithindo manyiri. Dapar ni minwa nonyuolowa nyithindo 5. Parents wane onge gi gimoro malich ahinya. To mama nohero wachonwa ni ng'ama nyako ber gi kikapu mare. At that time nokwang'eyo ni kikapu mare omin ang'o. To bang'e ne wayudo ni kara kikapu mari en giri mitiyo, obed sombo, obed tiji, giri mitiyo mimako ber moloyo mar ng'ato. Omiyo daher jiwo ji kata jopuonj ni gerri at your level. Kiki beda ni in niseyudo certificate mokwongo ibet go. Oko kae ji nigi certificates mang'eny. Iseyudo your first degree, ng'iyane ni inyalo medri e yo mane. Ki medri kendi medri, iwacho ni opportunity ko meet preparation, then there is success. To ki beta to ionge preparation, to kata opportunity ko biro, to knyal kawi nikech ionge gimidwaro ni bedgo. Erokamano enya Dr. Elizabeth Akinyowino kuom kawo thuolo mar otieno makawuono mar mondo mi bed koda e twaka e chenro mar Mine Wacho otieno makawuono. Puoch kachiel kod paka e tich makare ma itimo e